Gone Ramogi TV erokamano kuom thuolo ma gimiyo gokinyi mondo wang'i ane gimomiyo tinde kata odiochieng' masani jonyuol ok nigi nyithindo mang'eny. To king'iyo kaka chon jonyuolwa nigi nyithindo mang'eny. Kaka wan nonyuolo nyithindo 9. Nonyuolo nyithindo 9. Ento sani koro idwaro nyuolo nyathi achiel. Nang'o? Kata kamano moko to nodhi. Koro sani wadong' gi wuoyi 2 gi nyiri 3. Koro gima kelo ma anene ni seche moko en somo. Education. In koro ikele weche mag somo. Yes. Ang'o momiyo nikete somo? Iseyo somo kose? Ok asesomo. Somo be ber. But koro ineno ka ng'ato dwaro ni odhi e skul, otim degree, otim master. To kineno higa cha songo. Koro bro timo master up to 35 or 40.